Merry Christmas nyakoronga jiwang odhiambo no mar nyasi mar Christmas odhiambo bende waikoni weche gimanyien tarik 25 dwe no mar 12 2024 geno mara eni bedo kod nyasi makare mar Christmas wan kae Ramogi TV waloso ni weche gimanyien koreo koda ka chenro moga ntiere godo mag yango nyasi mag Christmas kachiel gino no bende otim nyakorongo jomanyiso ni atamalo 60 mar oganda jo Kenya ne okubedo kod nyalo mar hingo nyasi mar Christmas kalore gi pek mar ngima giduto waikoni e chenro ni mar ang'ich welo odhiambo kawuono panero kolai mar ote machuok kacharia adek auchiel nono mano ote ni machuok nyaoro kacha kae to bende wantie live Facebook Ramogi TV ke imri mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube nyalo do thuolo mar kwayo hayo makare mar Christmas ne familia kachiel kod anyuola mari nyako siepe duto e chenro ni mar ang'ich welo magi thun weche. Omiyo kawuono adhi chamo mo. Christmas maro nyithindo we. Oganda jo Kenya odhialo nyasi mar Christmas e yore mopogore opogore koting'o dhi e kuonde lamo kod toyo ngona gi familia magie. The issue of abductions of innocent people, this is a primitive thing, and it is something that is very strange. We cannot live in a country where people disappear. Jotelo mopogore opogore pacho kae medo seo sirikal e windiyo kendo lal gi oganda jo Kenya. Dai wachung'ie kor adiera mondo wakwed gik ma ok kare. Gima alamo ni aber kotimore e higa mar 2025. E sigana machiel kachiel kawuono watwak gi jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral Reverend Canon Ivan Somolo maloso ewi chiwo ma josiasa chwalo e kuonde lamo. Machiegni nyakoronga juang Merry Christmas erokamano kuom Ramogi TV mar miweche gimanyien waikoreyo makare ahinya mar nyisi gi kod kuku magi wantie gi jaloko marwa Belinda Adhiambo. Machiegni nyinga Lydia Hukeyo. Nyasi mar sikuku mar Christmas no bedo mopong kod ilo gi mor. Ne moko kuom jodak ma Nairobi manoyudo mich mag chiemo kowuok kuom josiasa moko ma chuny gi ng'won. Jotelo moko noriwore kod moko kuom jopiny mochando kendo odhialo kod gi nyasi mar sikuku. Jafo mar Cynthia Onyango chakonwa chenro ni mar ang'ich welo odhiambo kawuono gi ripod ni e yo machal kod ma. Mathayo 25 kare 35. Ne an kech to ne imiya chiemo. Ne an kod riyo to ne imiya pi mondo amodhi kendo ne an jalibamba to ne irwaka. Ma en ote mar muma ma jo Kenya osebedo karito e higa ni mar 2024 ma jo Kenya oneno e pek mar ngima, uchumi kachiel kod koso chiemo e okang' mamalo. Achiel mar moko kuom midhiero ma jopiny kane oneno e thuolo mar yudo chiemo kowuok kuom jogo ma chuny gi ng'won, to ne gikawo ka erokamano kendo gichopo kar rombgi mondo gin be giyudie thuolo mar hingo nyasi mar sikuku gi mor ganyuola margi kata bed mana nien kuom kinde machuok. Mane ok nyal pandore en mor kod ilo e wang' jogo ma ochando kendo dang' ni e bombe kod anyuola margi mane oyudo thuolo mar chamo chiemo ma olos gi chuny mang'won kowuok kuom jogo ma ogenogi. Kata obed mana chiemo e lwedo maonge sendi, maduong' ne en ni giyudo chiemo ma gisebedo ka gigombo kuom kinde malach. Watu wengi wameenda manyumbani Ocha, hakuna mtu anakuanga na wao. Sasa mimi niliamua kila Christmas nakuwa na wao na keti na wao, tunakula Christmas pamoja. I cook this food in my home. Hata kwangu leo hii ndio chakula inakuliwa. Hakuna chakula kingine kinapikwa. So I choose to share what I'm cooking at my place. I come share with them. Kila Christmas nakulaga na watu. Hao ndio walinichagua, hao ndio waliprotect kura zangu na nawapenda sana. Kwa sababu pia uchumi umekuwa mbaya, tunaita watu tunakuwa kwa pamoja ili tushirikiane na kupunguza mzigo kidogo wa kupata chakula cha Christmas. Ka opogore kod chiemo magichamo achinka osetedi, bende ne giyudo moko kuom chiemo mapok otedi magidhigo pacho mondo gicham e kinde manyime. Waende wakule Christmas na familia zao vizuri, si ndio? Sasa leo tumeongeza portion kidogo. Chapati, we are giving them vegetable oil so that they can be able to make chapatis. We are also giving them veggies. We are giving them a big cabbage, and then we are giving something small for their mboga. Jaod bura mastarehe Amos Maina to ne okwayo oganda mondo bed mang'won kendo dage yo maratiro bang' ma owacho ni sirikal wiye wil kod oganda jo Kenya. I would urge all Kenyans to live for a purpose. At least reach out and help the other person, because the government of the day has neglected everybody. These people tuliambiwa watapatiwa kazi ya affordable housing.
It was launched in 2022 in Ziwani. I collected like 3,000 names. Wale ningepea kazi hapo, but that has never, the project has not even kicked off. So we're asking Kenyans to just reach out to that other brother, because we are living in hard times. You just show love to the next person, because everyone is going through depressing moments. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jalar kom riwruok mar pinje mag Afrika Raila Amolo Odinga omako hamen kod sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto e weche mogo mag rawere ma indhiyo kod jogo ma chichni gin obila. Raila mane loso kod duol motegno onyiso sirikal mondo we tim mar ndhiyo jopiny kowacho ni mano en tim mar fuwo. Ka jafwambo marwa Chris Owino leronwa jotelo mamoko pachoka bende koro wuok tung' mosuo kod sirikal e wach mar ndhiyo kod lal gi rawere pachokae. E kinde ni ma auka mar ndhiyo kendo lal gi rowere gi jogo ma ichichni obila medore ka koth mar ajiki, jotelo mopogore opogore ma pacho kae oriwore kod oganda jo Kenya mar kwedo timno kendo siemo wang' sirikal. E kanisa mar Anglican ma St. Peters e kar chung' od bura ma Bondo, jalar kom riwruok mar pinje mag Afrika AUC Raila Odinga onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo we tim mar ndhiyo jopiny, ka owacho ni mago timbe mag fuwo ma ok onego bed ni timore e kindegi ma piny olony. Also seen something that we want to see end with this year. The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. Giduol motegno ma oganda jo Kenya ne ong'eyogo e kinde machon, Raila osoko wang' sirikal kuom dino ite ne ywak mag jogo ma ondhi jogi, ka owacho ni tim mag ndhiyo jopiny ok onego chop e higa manyien. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day, and by some people who were uniformed, and we have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. Weche mag Raila bende oselwedo kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. Well, this then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't want this kind of primitive things to happen in our country. It's primitive and it's unacceptable completely. Unfortunately, they seem to be on the increase. And the Inspector General of Police, Mr. Kanja, is now publicly gone on to say that it is not the police who are involved with these abductions. Then Kenyans ask themselves the questions: if it is not the police, who is it? And the second question is, what are the police doing to stop those abductions? Are they at least able to arrest one abductor? Because if they don't, Kenyans will now be tempted to take the law in their own hands and actually obstruct these abductors. Our message today is that Bwana Ruto should start addressing the issues being raised by Kenyans. Abducting Kenyans, killing Kenyans will not resolve the issues, because Kenyans will not be intimidated to say no to bad policies. Kenyans are saying NHIF was working. Why did you come to force Shah or she on them? Kenyans are saying the old university funding model was working. Why have you forced a new funding model that has now been thrown out by the courts? Kenyans are saying they have been vaccinating their animals against rinderpest, against other diseases. Why are you forcing the Bill Gates vaccines on them now? Weche mag ndhiyo rowere ne omedore jumani bang' rowere mamoko maromo adek ne ondhi kod jogo ma ichichni obila bang' wacho weche mag seyo sirikal e mbui mar tudruok mar X. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Odiechieng' dialo nyasi mar Christmas, oganda e piny mangima mondo kogwen kendo ochokore ute lamo opogore mar jiwore gi wes mag muma. Thoro mar wach moriwe kuonde lamo mane walimo en nyiso heran ne kaachiel gi konyo jogo ma onge kod nyalo. Jotend kanise bende okwero timbe moko mag jendeke mosebedo kadhi nyime pacho kaka moting'o ndhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya mosebedo ka bago ng'anyo mamuol. Jafwambo mar Linet Undi noliwo moko kuom kuonde lamo okelo ripod no yo machal kod mae. Ma e odiechieng' ma oganda e piny mangima osebedo karito gi sironyo, odiechieng' mane onyuol jawar Yesu Kristo. Oganda makwar mane orido twech nopong'o kanisni mopogore opogore kogwen mar winjo injili kaka yo mar dhialo nyuol Yesu. E piny mar Vatican mayudore Rome, Pop maduong' mar kanisa jokopere Pop Francis e alam mare nogoyo mos makende ne anyuola mar oganda 22 modak e piny Archipelago mane oyudo hinyruok gi mamoko makwan gi pok oyangore ma owito ngimagi kokalo kuom yamo makudho mar Cyclone Chido. Nyasi mar alam mane obagi kanisni mopogore opogore e boma ma Nairobi, jotend kanise okwedo timbe mag ndhiyo kendo lal miru gi oganda jo Kenya e kinde ma gibago ng'anyo mamuol ka gidwaro ratiro magi. And we also want to stand with those families who are crying. And we saw, particularly last night in the TV, that most families are crying that their loved ones has been abducted. They don't know their whereabouts. We want to stand with them in prayer that in due course, God will reveal everything that is done in darkness in the light, and the Lord will sort us out His way. Ginyiso jotelo mawuok pacho ka mondo goloko akweda mag dhoudi e telo magi, ka gilero ni Nyasaye mochweyo oganda en achiel kendo jogo mopogore chunygi ochido. Our call to all those who are in leadership and political persuasion in this country, let us not divide Kenyans according to our tribal or political inclination. Let us strive to speak messages of hope and messages that give hope to the nation and to all of us in equal measure. Kumachielo bende giwacho ni kaka jawar Yesu Kristo ne en jalo mane obolore ka ne e piny ka, oganda bende koro nyaka bolre kendo dewo jowetegi maonge akweda moro amora. He came to the lowly of society. He displayed himself not in a very high and hype scenario, but in a very lowly place, so that he reaches to the lowest of society. Let us embrace care for one another, care for those who are in need of our care. God himself comes down to earth in humanity to bring us together with one another and to bring us together to himself and enable our humanity and our human activities be related to his cause of salvation. Bende gijiwo oganda mondo par jogo maonge chiemo e kinde ma oganda koro dhialo nyasi mar sikuku mar Christmas. You can be able to celebrate it with joy, knowing that you are a child of God, because the Bible says, to all who received him, who believed in his name, he gave them the authority. We want to encourage all our families to celebrate responsibly. And as I said in church, let this Christmas not be just another celebration moment, but a moment of transformation. Oganda bende ojiw mondo mak wach Nyasaye motegno kinde duto ni mar mano e wach makelo ler e ngimagi. Darkness will not overcome the light he sheds on us. And this light is not just the absence of darkness as we know it, like during the night when we just are on the shadow of the other side of the world, but he talks of darkness that befall us when we are separated from God. Kaka yo mar dhialo odiechieng' manonyuol jawar Yesu Kristo, oganda ma jokopere noywere ute lamo kinyi makawuono kendo timo alam makende. Ka ote makoro gimiyo oganda jo Kenya en ni e kinde ma gidhialo nyasi mag Christmas, gipar jowetegi mochando kaachiel gi mago maonge gi nyalo. Linet Undi, Ramogi TV, Holy Family Basilica, Nairobi. Erokamano Linet Undi kuom ote makamano Nyakurom Gajuang. Wadhi mbele ni Christmas en odiechieng' ma familia thoro bedo kanyakla ka gidhialo mor mar nyuol mar Yesu. Odiechieng' ma Christmas thoro bedo gi chiemo mopogore opogore kendo mano momiyo thoth oganda kwano ni nyasi obedo makare. Jafwambo mar Yesu Duor noriwore gi familia mar Rafael Ochieng' e kar dak ma Mathare ka gidhialo odiechieng' mar Christmas gi matin mane giyude kinde ma thoth oganda jo Kenya to ywago pek mar ngima. Kar sauchiel mar odiechieng' e kar dak ma Mathare e kaunti ma Nairobi, waromo gi Rafael Ochieng', rawera ma hike ni e diere kowuok e ode kochomo e od min-gi, kama gichano riwore kanyakla kaka familia mondo gihing nyasi mar sikuku.
Merry Christmas. Helena Pio Ochieng, min Rafael kaachiel kod nyare maduong' Rose Atieno osechako iko chiemo magidwa tedo kawuono. Kaka achiel kuom familia modak e kar dak mayuto ji ni piny, Helen kaachiel kod familia mare onge nyalo mar tedo kit chiemo mopogore opogore kaka familia mamoko thoro tedo e kinde mag sikuku. Mane momiyo kawuono Helen nochano tedo chapat gi chai. Nyasaye nugwedo na mana mane maninda nwango. Kora be aneno ni ber mar mondo alos mondo mi ariwrago gi nyithindo. Kata obedo ni ok gibago nyasi maduong' mar kit chiemo kod math mopogore opogore, Helen wacho ni en gi mor e chunye mar bedo piny gi nyithinde kaachiel kod nyikwaye odiochieng' ma kawuono mondo gicham matin ma giyudo. Ngamor nikech Nyasaye omiya ngima gi nyithinda, abet kod kanyakla, wametho kanyakla gi matin momiyowa. Mor maduong' ma bende Helen nigodo kawuono en kaka wuode Rafael oyudo thuolo mariwore kodgi kawuono bang' bedo e otanda mar midekre kuom thuolo malach bang' yudo masira mar apaya. Asil ne ago ka mor nikech nok ang'e ni onyalo chung' buwuoth mochop buta ka nikech an ema nasiko katedo gimoro tatero ne anyalo kase mondo mi obil karem rame. Koro sani onyalo temo wuotho matin kosiro mochopi oda. Aduoko ni Nyasaye erokamano maduong' ahinya kendo amor kuom Nyasaye, kuom tich ma Nyasaye otiyo na kuom wuoda Rafael. Nyakwara Mugia Juang mana kaka ineno kata otin to omit. To maduong' mogik en ni ochame kod hera kendo ka ji omor. Mana kaka ineno familia mar Helen kata obedo ni giyudo matin ma gichamo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' Christmas, to gichame kamoro achiel ka gin familia kendo giriwre kanyakla ka gintiere kod mor e chunygi. Joyce Oduor, Ramogi TV, kar dak ma Mathare, Nairobi. Nyadhi mar sikuku mar Christmas oyudre ni medo mana dok chien kipimo kod kinde mokalo kaluwore gi pek mar ngima kaachiel gi wach somo, kido kod time jorochere. En gino akoro miyo moko kuom jogo modak e boyo mopogore opogore koni ok gine tiende dhi bago nyasi makamane miechgi kaluwo. Gino bende duoko chien mor kod ilo mayande nyiedhore kinde mag sikuku. Jafo marwa Mombasa, Joja Oko nigi ler. E thuolo ni mar sikuku, ne atimo limbe ne Dani Benta Akelo e Likoni Mombasa. Kae ne ayude ka en bendo chapni, kendo go sime kone gi kocha kotenore kod weche mag sikuku. Joja Oko nitie ka do maki. Akelo ma bende ong'ere kod nying mar jalam masani hao higni 80 ne opimona kaka ne gibago nyasi mar Christmas e kinde machon, kendo mor ne kwako gweng' mangima e kinde no. Mono uri diro te muomno makur kibdiro rigolo go gaka. Kata nyathi moro ok nyon kata gweno ok nyon. Koro kawuono ma koro ni ang' nyuolo ruodhwa. Joma julemo gin gibiro dhi ketho e kanisa. To dhi ketho ka gik moko oselos te. Ma kuduogo wa e kanisa, warao ka ng'ane we chiemo. Christmas maro nyithindo we. Lokruok okoni ne ochako bedo kaluwore gi ng'awruok mar ngima, gino mokoni omiyo nyasi tinde bedo mana mandhem ne oganda mathoth. To sani onge sani to piny odich. Nikech kada in gimi nyalo chamo mikete mesa dier odi ema otami. Koro midwa dhi go dala tidhi iyudo kanyo wan dak wadhi. To macha ka ni biro ma ok ne Joji pani kiny odonj kiny. Joji neno kawuono. Dhano riti nikech idwa biro ka idwa biro gi sukari midwa pogo ji. Idwa pogo ji gwen midwa chama e gweng'ni. Ja sukari ni. Naluongi. Ng'ano luongi uchiemo. To sani onge raha. To macha ne raha ma en wer malich othum lich. Ma jonyatiti go nyatiti, joruto go ruto, jogita go gita. Ne achaka chero ranya ke gweng' ma Jambi la Wageni kuma ne ayude jaduong' Wilson Alois ma jahigni 75 kadhi nyime kod tije mar tweng'o. Kae en bende ne ongekona kaka yande ne gibago nyasi e ndalo mane gipon. To nitie jomoko ma bende nobiro kapango chon. Mane en kod karaya metede chapat. Koro nyaka dhi kwaye ni ka ng'ane nitie karaya. Durom karaya mondo wachwer go chapat. Machiegno dala ka dala nyaka winj aruf mar chapat. Gima nokiwinj ga higa mangima. To sani nitie gwen moko matiyo chamo e taon kae. Kata ok ichamo gweno ma dala, tisetieko riyo gweno ma e taon ka koro romra aroma. To kata obedo ni hike oniang', onyisa ni pod oneno wang' sandan, ka pek mar wuoth bende okoni en achiel kuom gigo mamone dhi kaluwo e kinde nyasi. Karan kod siling 40, abiro yidho gari siling 26 gotongla dik. Lora Kisumu. To ka Kisumu yidho mtoka siling 7 nyaka Nyadorlawa.
Mano en pesa dikigo kwan. Sani de dala te kuchumo kaso ama kwanyal. Ne awuok kanyo kendo ng'ado nam nyaka e gweng' ma Magongo e od bura ma Changamwe. Kae ne ayudo jaduong' James Oyungu ma jahigni 66. To kaluwore gi tije manotimo mar luoko ne ji lewni kendo goyo pas, olerona ni ngima ok osebedo mayot, to chutho ni mar dende bende koro lit. Not mana kuongo pango mwaka mar 80 6 dwe mar 9. Not mana adakie ni chulo $130. Sama nitie ni tadaki od $1,800. Taneno ka koro pek saidi. Kaka nan jajwa kali mar yawo laundry no. Kata jok makelo tijege maonge nikech gibe giywak tibe ywak. Koro en chandruok maduong'. Maneno ka koro pek nitie sani momiyo agombo dhi dala no. Onyisa ni ne entiere e ong'ala mokwongo mar duoko dala joluo molal Mombasa, ka wang' ni en bende koro kuome ne omokerot, kendo gombo joma nyalo jole dok kaluo. Kichopo Mariakani, bathi koda cham ka gari donjo Mombasa. Nitie signboard mondiki gi Kiswahili, ukiingia ni harusi, ni kutoka ni matanga. En adier ni jok manodonjo gi raha miwacho no, mokalo Mariakani no, bobiro donjo na Mombasa, to ginyal paro duogo chien. Koro gima lalo ji sana en minas kod muchuchula madhano donje kani. Gima miye mijing'o okoni en jirendegi kod nyithindgi ma johera. Umetupenda tusiyostahili, umetuita wanao. Nocha otio tiji laundry, ogo pas to oluoko nyaka ne ji lewni. Koro nyocha nokwere ositwal ni kika omul pi. To kanye kuma nyocha omanye moyudo mochamo. Koro sani onge kaka onyalo konyre. Emomiyo odwaro mondo oyude kaka dikonye mondo odhi dala. To en ang'o manyayo midhiero e lokruok mar ngima? Mina muno bukore niya. Dhako pango sati. Dichuo be pango sati. Gigo te no akanye. Nisi winjo kuma dichuo pange sati. To sani donge upange. Ipange ne keja ni koro piny tek. Koro ka piny tek. Donge nyalo ka chon donge ne ji nyuol mang'ato yudo konyuolo nyithindo 10. To gichiemo te. To onge moko. Osani nyithindo 2 kama otami. Gima oketho piny kuom Ana Lois kaka nene en sanduku. Ni nyathi kotho to ng'iyo mana malo, dichuo kotho to ng'iyo mana malo, maro kotho to ng'iyo mana malo. Ka Nyasaye kon udwaro ang'o? Ikuru dhano konindo gi ng'etigi. Sanduku mukelo ni kada ka sanduku no keto uro ber marach mar nyalo nindi gi ng'ete. To kini keto ng'ata taro. Mai gima Nyasaye bendo kecho. Mai tibe no kudo ndala godiechieng'. Mai do ndala gotieno. Mai gima Nyasaye okecho go piny okichiegi. Maduong' gikoni dala to pod gibiro dok kata obedo ne nyasi ni to obagi. Ywak nitie kanisa, ywak nitie welfare, ywak nitie ot, ywak nitie skul, onge kama ber. Dhi dala kodo ka dhi dala, an kuom aneno ni chalre. Ma pesa mana dhi kodo dala ga aor ni ng'ato dala odhi ocham ken dala, molo an mondo adhi dala adhi aketh pesa dhi guduogo. Koro kise dhi dala idhi kwamo. Ok miwinjo ka jo dala kucho rito gi pesa. Donge girito wa gi pesa gibiro nyiewo simbe wa, gibiro ng'iewo longe manwa. Giduogo Mombasa. Koro sama ji duogo Mombasa, koro kama gimiduogo Mombasa kata Nairobi kende gimiduogo onge. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. E kindegi mag sikuku atamalo 60 mar oganda Jo-Kenya ok obedo kod nyalo mar hingo nyasi mar Christmas kopogore kod kaka gisebedo ka gitimo higni mokalo kaluwore gi pek mar ngima. Mae nonro moyange gi kambi timo nonro mar Infotrack ma bende oyango ni atamalo 28 mar oganda Jo-Kenya kende emano chano donje kuonde lamo ka atamalo 63 noriwore gi familia magi e yango nyasi mar Christmas. En nonro ma otim gi kambi nonro mar Infotrack, nonro mano otim tarik 20 dwe ni mar 12 ma oyango pek ma oganda kadhoe momiyo atamalo 60 mar oganda Jo-Kenya ok obedo kod nyalo mar hingo nyasi mar Christmas. Pek mar ngima oridre ahinya e boma ma Nairobi kod nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Atamalo 86 mar jogo maywago pek mar ngima gin rawere manie kind higni 18 nyaka 26 ma thothgi pod onge kod tije manyalo kelo negi yuto. E kinde nyasigi, atamalo 63 mar Jo-Kenya emano wachano riwore gi familia magi kagiwacho ni familia emise motegno ma oganda yiengore e kindegi mag nyasi. Ka atamalo 28 emano wachano chopo e kuonde lamo kaka yore hingo nyasi mar Christmas. Nondono bende oyango ni atamalo 15 mar oganda Jo-Kenya no wachano bede utegi e kinde nyasi no, atamalo 11 no wachano dhi e wuodhe mag tongona kata holiday, atamalo 5 no wachano bago nyasi ma ichieme kendo imadho gigo molos gi lwet dhano, ka atamalo 4 no
mochano limo nyithikie gi jogo matuo. Daka Empire kwa dek bang saa chila midhiambo chendo enangi chwelo erokamano kuom kete Ramogi TV. Faith Mzomo wachoka chane entiere dala Bondo kanyo en gi wuon gi Mako Gola gi min gi Alice gi nyithindgi duto gimoro ahinya gi Ramogi TV. Aneno bende Honorable Byron Akiru wachoni entie Mombasa okwayo hai maber ne oganda kaeto wachoni lit ahinya ka sirikal pod ng'iyo wechego mag arita e kindegi mag Christmas nyato kuonde ma ilalie gi oganda wachoni oken gima otimore makare. Engineer Evans Oluoch wachoni Merry Christmas. Aneno Monica Kumu wacho kanyo ni entie kodwa en bende entie Nyakach en kanyo gi Dondis family kata wacho kacho ni weche gi chopo ne gi kuku magi okwa hanya ber mar Christmas ne Joramogi duto kod familia margi to mogik onego kaone jogo molal gi jopiny ondamo magera ahinya kutenda gi wechego magarita. Denish Otieno wacho Ramogi TV chopo ne makare ohera Ramogi TV. Dominic Otieno wacho ni entie Suba Homabay County. Samuel Achenje wantiere kacha kodwa e chenro. Shaz Darling wacho kacha ni embe entiere kodwa yo makare. Ainea Owuor wacho ni hai maber mar sikuku ne min gi Grace Nyaka Julu gi nyithindgi kotia motingo Mariko Tito gi Sara kai wacho ni kendo ne luongo ni Sweet Suzy gi nyigi Mary Grace kachiel gi Karen gi Pendo erokamano ahinya. Ainea Owuor koya Kisumu mano chuny jakwaya sie. Anyanga makopio jago Katuma wacho kana ng'ichwelo chopo ne yo makare entie Katuma Arujo kawuono woro ka nyithindo hema oserekea to jomadongo to huma ni pesa onge. Lilian Akinyi wacho ni entie Obunga Sega Kisumu. Wuod Nyakano wacho kacha ni entie Katito gi min gi Nyakano gi mora ahinya gi chendo. Yo matin maen chenro mar ng'ichwelo waduoko mathoth kikidhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Niko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722638383. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar. Ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wang
ng'iewo pesticide kata nursery kucho wagoyo. After every 2 weeks or 3 weeks wagoyo. Kwagoyo gi chon koro tuo ok bi. Moruru, Christmas ochopo, kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar siling' 5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo siling' 5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritang'o. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. Machiegni kendo nyakor mga juang chendo en ang'ichwelo wadhi mbele gi wech manyien. Tudruok e kind kanisa gi sirikal osebedo kanyuolo paro mopogore opogore e pacho ka. Kata obedo ni thoth kanise nosiro jatend piny Kenya William Ruto e manyo kom tend piny Kenya. Mokuom jodolo osewuok mager ka kwedo piny owacho bang' rem chopo singo manomiyo oganda jo Kenya. Maketo kanisa kama chal nade donjruok e weche mag siasa. Watwak jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral, Reverend Canon Evans Omolo, ewi tudruok ma osebede kind kanisa gi piny owacho higani. En higa achiel gi dweche moko manok nyaka jadolo mar kanisa mar Anglican bade ma All Saints Cathedral, kaunti ma Nairobi, Reverend Canon Evans Omolo kaw kom tend kanisa no. Ne okaw kom ni kaw ya kuom jadolo Reverend Canon Dr. Sami Wainaina manong'ere kuom wuok tung' mosuo gi piny owacho kendo kwedo maricho koluongo gi nyinge. Ne kaw kom ni kaka provost mar kanisa mar Anglican e kinde mane jatelo mane wuok siego ne jatelo mane ong'ere kaka ng'atno mane kwedo sirikal kendo nowuo motegno ahinya. Nothoro golo dhok moko mane thoro bedo motegno. Ere kaka nobedo ni kawo telo koya kuom jadolo mane chal kod mae kinde mane bende weche mag siasa ne bedo kod liete pacho kae. Gima na wacho ni ok abi pimora kod jatenda manowa to abro biro kod style. Samoro nitie gik moko mabeyo ma sirikal timo, samoro nitie gik moko ma ok kare ma sirikal timo. So sama wawuoyo kuom gik mabeyo ma sirikal timo, ng'eni jomoko nyalo paro ni ungo sirikal lwedo. Sama wawuoyo kuom gik ma ok kare ma sirikal timo, sirikal be neno ni jogi gowa ahinya. Omiyo wasetemo ni mondo waket balance moro. E kindegi ma osebedo e komno, kanisa osebedo katuomore gi piny owacho ewi kitelo ma sirikal osebedo kanyiso. Kata obedo ni moko kuom jodolo go nosiro jatend piny e laro kom tend piny maketo kanisa kama chal nade. Abro wacho kik iparna luor mar wacho. Ka wadhi yiero mar 2022 to jalup ker e kinde no William Ruto ma kawuono en jatend pinywa odhi moungore gi kanisa gi CDN achiel mar kanisa ma jo Pentecosti to odhi momako ng'enygi kabisa ma giunge lwedo ma giwacho ni mae mwasiro mae ng'at Nyasaye wacho ni mae en ma kamoro amora modhiye to ochung'ie altar to imiye thuolo to kwayo kura to chiwo pesni madongo dongo. Ka higni 2 pok orumo to waneno ka gik moko dhi molokore. Waneno ka joma chalo jadolo Teresia Wairimu gi jo Pentecosti moko odhi mokwede mowacho ni ma ok ng'at Nyasaye, ng'atni wuondowa, ng'atni olokore, walamo Nyasaye mondo ng'atni wuog oko mar State House. Ni kaka jodolo tich mwatiyo onego bed ni ibedo mochung' mothegore mathin kod ungo konchiel, siro konchiel ahinya. Kaka All Saints Cathedral kae, onge ng'at manyalo wacho ni Provost Wainaina kata Provost Omolo nosiro ng'ane. Chiwo ma igolo gi josiasa e kuonde lamo osekelo paro mopogore opogore e pacho kae. Ka moko kuom kanisa oseduoko nyaka omenda ma ochiw gi josiasa. Ma e pach jadolo ewi chiwo makamagi. Juma ka juma igolonwa
pesa malich motimo nam juma ka juma to wang'eyo message to kata kidwa chiwo ang'o momiyo pesni gi ok chiwga kind kigolo bank kitere bank machielo gina pesni miting'o oluongo ni cash gina pesa taslim pesa maching minenena kama nikech gin pes kuo ng'eny gigo gin pes kuo gin pes mibadhi emomiyo jokanisa onego bed ni tamore ka ker kata jalup ker kata jasiasa moro dwa chiwo mwandu ne kanisa e yo moro otime e yo mokwe moklandi to time e yo mar bank transfer kibiro tigolo mari no mos e yor kwe kaka kata ng'ato golo mok bing'e ni Evans ogolo ang'o to Okeyo ogolo ang'o. Okwayo jodolo mondo kik mien tij dolo gi chilo kendo kik ket milum pesa mbele. Ing'e ni en midenyo momakowa. Daher kwayo jodolo wetena ni mondo warit ler mar hekalu mar Nyasaye, mar altar mar Nyasaye. Resruokwa kaka jodolo kaka jokanisa ok wuogu kuom josiasa manigi pesni madongo dongo, wuogu kuom Nyasaye. Omiyo ka ochako ringo tok josiasa ma wachiegni kata lamogi, duono oteku marwa kaka jodolo. E higani mar 2024, mudho mandiwa nokwako piny Kenya kama gina gi iro malungo wang' nopong'o kor lwasi e kinde ng'anyo mar tipo manobagi gi rawere mag Gen Z e pacho kae. Remb rawere nochwer kachiedh nade nomako jodolo kaluwore gi mirima manokwako piny Kenya kaluwore gi paro mar chik mar omenda mane sirikal chuno godo oganda jo Kenya. E kinde mane ng'anyo mar tipo mar Gen Z notimore pacho kanono kaka kanisa mar Anglicanas ahinya to bade ni mar All Saints nowuok oko mar bedo kar pondo ne oganda gi matindo. Noeno kani wuok kaka jadolo mar kwedo bila. Ere kaka mano obedo ni kano bila chopo mondo mi orakre gi rawere gi ei kanisa nobedo ni nade kaka jadolo. Nyasaye nomiya chier chieng' no tarik 25 dwe mar auchiel maka polise chako ungore ni dwa donjo kanisa mar Cathedral kama ne rawere 3,000 gi wiye opondoe ka gibiro kod gidwa chako diro gik magolo pi wang' kod go risasi. To nawuok ng'at achiel madhi machombo gi makwero gi ni ok unyal timo mano, ma en hekalu mar Nyasaye kar lemo, rawere gi onge gima rach ma gitimo, doguru chien. Ne watwak kodgi mowinjore mane wayiere ni onge polis moro amora mabiro donjo mondo monj kanisa. Makmana ni bang'e ka koro ne chopo odhiambo, polise moko nodhi mowuok e mrengo machielo mobiro momonjo ka monogo bunde mang'eny e kanisa kaendi momuko part mag kanisa. Jadolo molo se obila kod piny owacho kuom nek mar oganda e kinde ng'anyogo ka bende dwaro ni piny owacho oduok penjo e wi jogo ma pod olal. Nyaka gikaw ting' mar ng'ato ka ng'ato ma nolal bed ni ne pok oyudi. Kendo wasedhiro sirikal ni jok ma jogi nolal nyaka gimigi assurance ni ibiro yudo jogigo kata jogigo biro yudo kuma jogo nitie. Gima wanyalo timo maduong' korwa kaka jokristo en hoyogi kendo en miyogi geno. Waseno ket chenro mag thieth kosekelo liet e pacho kae. Ntiere bende moko ma bende tiyo manyaka tok chik kaluwore gi chike ma pacho kae. Ere chung' maru kaka jodolo e weche machal kod mage? Kwayo jokristo kendo jotend kanise kaka an kod joma moko ni nyaka wakwed gik moko kare ma idhiro kod sirikal kaka bagni kendo mwaneno e weche mag thieth. Atamalo madhi 80 mag jo Kenya monego bed ni ithiedho kokalo kuom NHIF kata SHA ok nyal yudo thieth kawuono. To jokristo oling' aling'a, jodolo oling' aling'a, jobishobe waling' aling'a, jokristo wato chandore. Onego wachung' malo mondo wakwedi nikech king'iyo architecture mar SHA endi mar SHA ok en gima nopar maber. En adier ni NHIF ne choko pesa matin, omiyo onego bed ni wachoko pesa mang'eny. But ne ok opar gini e yo makare, omiyo ombemore piny. Loko mag jotelo ka bende en gino abende oganda osebedo ka gole paro mopogore opogore. Ere pacho yo wachne ahinya tiwi kaka itawo piny Kenya. Ka ker nye loko kata mana jotend migepe go eko. Ineno ka jok ma nikod gik moko magalagala kuomgi ema ochako kelo. Moko nonego ji. Cases go bende ok orumo
moko gi jo mibadhi ma uso nyaka yeth manego ji mamero nyithindwa, ineno ka mage jok mokelo. Jadolo Molo wacho ni ponono ni lokruok okobede higa manyien, gin kaka jodolo gibiro telo ne ng'anyo mar sundo piny owacho mondo mi ombekie nengo mar ngima kendo chop singo manomiyo oganda jo Kenya. Dai wachung'ie kor adiera mondo wakwed gik ma ok kare. Gima alamo ni aber kotimore e higa mar 2025 en ka duond jo Kenya nyalo riwore nyadichiel ma wawuogi kata kochopo ni wawuok e pap ni wadhi kwedo e yore mag demonstrations gik ma ok kare ma sirikande timo nikech chal ni mane dhok kende ma giwinjo. E kinde gi ma oganda nitiere nyasi mar sikukuu, jadolo Ivan Sumolo nitiere kod ote ne oganda jo Kenya. Nyikwa Ramogi duto te ma neno Ramogi kendo johera mag Ramogi TV kaachiel kod jo Kenya duto wakwayo nu mor makende kinde mar Christmas ni Nyasaye mondo ritu kendo telnu Kristo mondo nyuolie iu. Citizen Duker and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings, or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings. To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quick Mart. It's that easy. Citizen Duker, home of Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Kanye mwateke chendro ni marang'icho elo nyako mgoja wapaniko yikanyo sade kodo kod chendro maro yimore hang na med somo moko kuom ote kawa duogo kogikanyo sade kaeno ka Samuel Achenje wacho kanyo ni osaikore makare ne sade ken bende neno bende John Tez kaachiel gi Riaga Henry korongo jongi nawe gi kanyo nikech sa kata kamano kaka nyisi maduogo kendo kanyo sadek pilot ani kacha ka intende wa Merry Christmas. Riti masane nyinga Lydia okay wasebedo ujalo kumara belinda dhiambo warum sadek.